Ya koro Mgajwang' odiochieng' maduong' e piny Kenya kaendi piny owacho mar Kenya Kwanza osomo budget mare mokwongo chakre ne gidonje telo, budget ma bende nitiere kod omenda ma kore lach ma gichano tiyo godo e hik omenda ma 2023 2024. Obedo ka wang'iyo ni to gin ang'o ma budget ni oting'o odiochieng' ma kawuono. Obedo ka wang'iyo moko kuom migepe mago ma oyudo omenda kata pok mathoth e hik omenda ma 2023 2024. Ibiro paro kanyo ni budget no en ma omenda maromo silings trilion 3.6. E iye kanyo nitiere pok moket matindo tindo e migepe mopogore opogore, ka koro obedo gi thuolo mar ng'iyo mana moko kuom pok mar omenda moket e budget mar higa ma 2023 2024. Migawo mar somo kata sekta mar somo oyudo omenda mathoth e budget ma higani. Mano nyiso ni piny owacho mar Kenya Kwanza e budget margi mokwongo omako malich mokalo weche mag somo, ka sekta mar somo oyudo silings bilion 628.6 ma ibiro pog e kidienje duto mag somo, mago mag primar, mago mag sekondar, weche motenore kod somo e mbalariany, mago motenore kod somo e TVET. Wantiere kod weche mopogore mag somo bende kamoting'o mago mag CBC, ndiko jopuonj tich gin e sekta momiyo omenda mathoth e budget ma higani, mano bilion 628.6. Wantiere kod wechni mag gedo mag apeyni. Weche mag apeyni e pacho kaendi gin mano bende omi pek e piny owacho mano mar Kenya Kwanza e budget ni mokwongo mikanyo omenda maromo silings bilion 250.5. Sekta mar thieth kamoting'o weche mathoth mag thieth, gedo mag kuonde thieth, chenro mag thieth mopogore opogore, omi kanyo bilion 141.2. Ka wadhi nyime, moko kuom gima bende okete omenda oting'o kanyo ohala matindo tindo. Ibiro paro ni piny owacho mar Kenya Kwanza nigi weche to kod jogo matimo ohelni matindo tindo kaachiel kod mago ma gisebedo ka giluongo gi dhok mar hustlers. Bende piny owacho oketnegi omenda kanyo maromo silings bilion 13.1 ma obedo ka dhi e chenro ma opogore opogore e weche mag ohelni matindo. Wantiere kod sekta mar pur ma bende piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo kawacho ni biro bedo achiel kuom siro kamoting'o chiwo nyaka mbolea mago ma nengogi olwar bilion 87, mano sekta mar pur. Ka odhi nyime bende nitiere sekta mamoko ma bende omi omenda kanyo ahinya, to magi king'iyo to biro tenre ahinya gi gwenge mag Luo Nyanza. Mwandu mag nam ma bende otis gi dho ngere ni blue economy omi kanyo omenda maromo silings bilion 11.8. Chenro mag lupo, chenro mag pith mag rech, chenro mag ng'iewo iwacho ni nyithi rech gi mopogore opogore, mago kama oting'o nembe duto e pacho kaendi kaachiel kod nam ataro mano ma India omiyo omenda kanyo maromo bilion 11.8. Kwadhi e weche mag kuoyo pi e puothe bende omiyo omenda kanyo maromo silings bilion 24.7. Mago omenda mibiro tigodo e weche mag kuoyo pi e puothe ahinya, to king'iyo gwenge mag Nyanza wantiere kanyo kod weche motenore kod puothe mag ochele, gima odend gi dho ngere ni irrigation, omenda oket kanyo maromo silings bilion 24.7. Mago gin weche ma bende nyalo bedo ni otenre kodwa machiegni gi gwenge mag Nyanza. King'iyo kanyo bende wantiere kod kembe. Kembe omi kanyo bilion 5.2. Sekta mar sukari osebedo gi weche mopogore opogore. Ji osebedo ka ywak mondo mi ochier kembe, ojolgi mondo mi jopur oyud kony. Kembe koro piny owacho mar Kenya Kwanza omiyo omenda maromo silings bilion 5.2. Kapod wantiere kod weche mago motenore kod kothe, nonro, gik mibiro timo e weche mag pur, oket kanyo bilion 46.4. No bende biro mako dhok kanyo ni e weche mag tend loch gwenge, lek gi orem. Piny owacho mano mar Kenya Kwanza ne gidwaro mondo mi omigi bilion 425, kata kamano piny owacho miyogi omenda kanyo maromo silings bilion 385. Nyakwar Mgajwang', magi to kod moko mathoth, magi e weche ma omiyo pek e weche manyien odiochieng' ma kawuono.